Executive, wan gi judiciary. Mago te sirikal. Joluo osebedo gi bad migawo nyaka bed e sirikal en parliament. Manyiso ni nyaka waket jowa madhi wuoyo kanyo. Ochalo gi doho kama. Doho be nitie dhako maduong', dhako matin, dhako mogik, to nitie nyithindo mang'eny. Koro dhako ma obedo tie jaduong', mamiyo ka jaduong' dak gokinyi, ka jaduong' dhi mbele, mae ma jaduong' biro kata ka wang' oduogo gi pesa to ka koro wuok ma sama owe longe mondo odhi olwokne. Oyudo gimoro e ofuko. Pesa moro odong' owe aweya kanyo mondo wang' nyaonyango oyude. To ka dhako kete gi koko, to iyudo ka pesa ni koro ok owe kuo, ok oweye ga longe. To kata ka nitie wuoyi moro ma jaka kode mong'e jaduong' koro dwa wuok, wadhi aluokne ndike ka en gi ndike. Ema wang' okowe nyaka dho rangach to omiye pesa. So nyiso ni wasebedo e sirikal kaka joluo, but waonge gi goodwill. Sirikal moro amora ma wantie, president ok ninde odwa. Nyiso ni oninde od jomoko. Ok owenwa ga pesa. To e sirikand William ni, ema nye wabedo gi goodwill mathis, ma at least wanyalo bedo gi wuoyo mar nafas mar wuoyo gi rais. Nikech iyudo ka odonjo to keto PS mar interior. Mago positions madongo manie sirikal mamiyo president wuoyo gi president pile ka pile. Sani wan gi CS mar finance. Ing'e ni gimoro ne Mbadi owacho ka ni nyaga keto budget e parliament mitim gimoro mawacho be ni dhi go ndara ma kama lam to ng'ama golo ga pesa no en waziri mar finance, to pok wabedo ga go nyaka nene. So nyiso ni at least kawuono wan e jikon mitoke mano ka ndalo moko be jowa ka ne go koko. So ni penja ni to sa wan e jikon, yes, to be jowa neno wach jikon be giyudo chiemo e dhoot? Itoko negi. Be itoko negi? Koso chiemo rumo e jikon te gi Nikech jobil binya bedo gi chiemo ng'awu gi jatelo. matoko to lokore Toko nyithi matin. jirani opong'o ka manyisi ni bed abeda mondi in wang' unu ni mi bang'e to kotok nyaka higa 5 to iyudo ka orumo. Kata jitoko kitoko dala ikuongo idewo wang' welo mondi. Ikuongo ing'iyo wang' welo to iyudo Jodala baadaye. Baadaye. To ka jatedo, ing'e ni jatedo gi jatoko opogore. Sama jatoko no, jatedo notedo kong'e ni chiemo dhi romo ji to ji obiro mang'eny. So onego wapenj ni to weche mwawacho gi te be gikonyo jothurwa? An kaka Osako, nikech dhoga riek ka ndi, to onego apenj, onego achak gi an kawuono kama wuoye ni kidhi dalawa Kanyagwal, iloso dikes makonyo jothurwa. En adieri mok miriambo. Joma mantie ka winjo te, Nyando osebedo ka ji ywak, "Serikali saidia, serikali saidia," from 2012. Actually wasebedo gi shida mar pi. Kawuono nitie dikes ma akia ka chieng' moro ni waywag "Serikali saidia." Ang'eyo ni environment wan ga gi lokruok mar alwora to ok wadhi bedo machiegni sani. Mano timore e Nyando constituency. Nyiso ni jo-Nyando ei Kanyagwando kata kawuono kidhi ni Ruto rach to gidhi nyiso ni, "Ah, President Ruto e sirikal ni to wanene maber." Aya, kuonde mamoko be onego bed the same thing. Wan gi ndechi miloso. Aneno ka nyiche budget chairman ogolo ni nitiere moko mantiere under procurement. So kinya gol ndechnigi mondo jowa ne ni ndara ni kama kama kama. Auno aneno kawuono nyoro nyaneno ka waziri Mbadi owacho nitie ndechni mantiere Suba kocha. Victor ncha dhi nitie piny Luo kaendi constituency moro achiel akia ni an ma sama pok awuotho ei Ndhiwa kanyo mane wamoko gi Prado, Prado maduong' kabisa ne wamoko go. Koro awuoro ni ng'ama ringo gi gari mathis to moko nade kanyo ma ndeche pod riche mogik. Tapani ni be nitie kuonde moko. So ka jotendwa nitie gimoro ne Beverly nowacho maber. Sometimes Mbadi gin ok gin waziri kata Rei ok en PS mar joluo. Gi kaka jaluo dware e kaka ja Turkana dware e kaka ja Mombasa dware. So wan gi monolos ga ni duol, jakom nolos, jakom noparo paro mo maber ni wan gi gimiluongo ni duol. Duol. Duol otelne gi Dr. James Nyikal. Onego bed ni duol ni giwacho e weche mag dongruok gi weche mag siasa. Then gikelo godo bet nikech sani koro jakom onge. Pogruok manie kind nyandiko jodongo be onego bed ni kawuono jaluo ok wabed gi wuoyo mopogore opogore opogore opogore. To gima onego ng'ama onego bed ni tele gini en wach duol, en jatend duol. So that jo MPC bedo piny wacho ni kawuono wadhi limo Wandai wigni. Wandai nyisowa ni stima onge ka, stima onge ka, stima onge ka. Ndalo moko wadhi gi PS Nyatike. Sola ng'eny kucha moingo stima. Nyiso ni joka ka pol kokel kikelo pol achiel iwacho ni kokel pol to chieng' ochalo holiday jo Nyatike no kikelo pol kamoro ni mioro kucha. So nyiso ni pod jomoko ni chien. So kwanyalo bedo ni MPs wa